Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Misawa kendo machiegni jahera mar Color TV ageno odiochienge ma tarik 15 ma dwe mar ariyo higa mar 2026 odhi kode yonendo mano makare odiochieng' ndo kata thul makende mawakilni wechege ko mago manyien tilendo mano mar nyiendo weche kamago moikoni gi thulendi oting'o mano motenre koda lipot gogo mabende ne ochwale nyim kamasnendo mane obagoro piny nendo mano mar Ethiopia bomnendo mano ma Addis Ababa kama bende jatend piny William Samoei Ruto ne osomo lipot motenre koda chenro makare ma pinjege ko mago mag Afrika koro nito keto mar neno ni oganda ko nito nyalo rito yono makare kaachiel koda lokruok nogo mano mar kor lwasi. Mamoko gin mago motenre koda chenro go mago mag campaigns magi thulendi osechako chuchieng' pacho kaendi ka kwetho nogo mano mar Sifuna mane osir koda jadwanendo mano ma Embakasi East Babu Owino kaachiel koda gavana ma kaunti ma Siaya James Aggrey Bob Orengo koro nito ne ochwalo campaigns magi gwenge ko mago mag Kitengela e kaunti ma Kajiado kinde gogo ma moko kuom oganda kata jokanyo mag ODM bende ne ochwalo campaigns magi e bomnendo mano ma Mombasa bed kono nyagi ko machendi nyinga en Julian Ouma yudo achiel kachiel nyaka yorge ko mag tudruok magwa mag manendo mar wang book at Color TV Live YouTube at Color TV Kenya kaachiel koda TikTok bende yudo wa achiel kachiel machiegni. Jatend piny William Samoei Ruto koro ne ochwalo lipot nogo mano motenre koda kaka pinjege ko mago mag Afrika oseketo ikruoge makende mane ni wechege ko mago mag arita kwe kaachiel koda timo kare kod omenda koro ni to onyal tim e yonendo mano makare. E kinde mane ochwalo lipot makamano jatend piny Laktar William Samoei Ruto ne oyango ni pinjege ko mago mag Afrika kawriwo nyaka manendo mano mar Kenya koro ni to keto kenge makare marakore koda yorge ko mag lokruok mag kor lwasi ka bende ne oyango ni pinjege ko mago mag Afrika gi thulendi osebedo ka oketo maino margi e tiyo e tuch achiel mar neno ni girakore koda midhirogo ko mopogore opogore manyalo kwako pinjege ko mag Afrika kamende kaka noloso e kinde romo makamano bende ne obagi bomnendo mano mar Addis Ababa e piny nendo mar Ethiopia. The year 2025 marked the 10th anniversary of the Paris Agreement. While the agreement established an important framework and direction, delivery has not yet produced equitable outcomes. Global emissions remain high, and climate finance continues to be unevenly distributed. Available data indicates that global clean energy investment exceeded US $2.3 trillion in 2025, driven largely by deployments across Asia, Europe, and North America. Africa, despite accounting for nearly 20% of the world's population, received less than 3% of this investment. Proposes scaling the Peace Fund from US $400 million to US $1 billion, strengthening preventive democracy and mediation, closing the early warning response gap, reinforcing norms against unconstitutional change of government, and revitalizing Pan-African solidarity. Moko en ni jatend migao nendo mano mochung'ne tije ko mago mapiny owacho kata Public Service Geoffrey Ruku dichieng' ma kawuonendi ne owuok oko kendo kwayo oganda go iko mawuok e kaunti nendo mano ma Kiambu mondo mi gidin itgi kendo gichik kitgi ne wechege ko ma osebedi ka iwacho koda mane en jalup jatend piny Kenya mabende ne othicho ke apisi Rigathi Gachagua. Ruku e kinde gogo bende ne okwayo oganda makono mondo mi gibedi tuch achiel kaka oganda go iko mago mag Masawa mar neno ni ginyalo yudo ber duto mayudore kinde go iko makweth mar oganda siro sirikal manendo matiyo. Kinde gogo bende ne oyango ni sirikand Kenya Kwanza oketo kenge ko mago makare mar neno ni oganda jo Kenya duto koro ni to nyalo yudo konyruok ma opogore opogore kawriwo nyaka mago iko makale midhiero nendo mano mar oro kaachiel koda kech maliyo.
Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Unajua watu ya Kiambu munawekwa uoga. Munawekwa uoga na mtu moja. Ati ya kwamba ati mwikataa kwenda kona fulani, ati hao wabunge wote wataenda nyumbani. Tulikuwa na huyo mtu pale Mbeere North. Hawa wabunge hawa, Mheshimiwa Muratha, Mheshimiwa Mwea, Mheshimiwa Mlembo, Mheshimiwa Mama Simba, wote walifika pale Mbeere North kuhakikisha kwamba Wamuthende atakuwa mbunge wa Mbeere North. Na huyo mtu na timu yake walifika na kierere mingi, ati wakisema wanakuja kufunga hoteli ati ya Kasongo. Alifunga kweli? Alifunga. Tulifukuza yeye, tukufukuza. Kwa hivyo msinje mkawekwa uoga na mtu yoyote, kama watu ya Kiambu, kama watu ya Rari. Musiwekwe uoga, musimame imara, mushikilie hii serikali, mushikilie Mheshimiwa William Ruto na serikali yake, na tunasema ni mbwekse. Tunasema ni tu tam. Na ndiyo maana Mheshimiwa Kaangara huyu amesimama imara na serikali amesimama imara kuhakikisha kwamba ni mbwekse si mbwekse? Ni tu tam si tu tam. Tulikuwa tunawekwa uoga na mtu pale, anapiga kelele sana, lakini tulimwambia come baby come, tukamenyana na yeye, akaenda akaenda nyumbani. Si ndio hiyo? Goliath tuliweka chini, hatukuweka chini. Kwenda. Kwa hivyo jameni, Kiambu yote, Murang'a yote, Nyeri yote, tusimame ndani ya serikali. Ya mwisho niseme pia tena, kiti ya naibu wa rais, it is not vacant. Kiti ya naibu wa rais, nobody can tunya us. Kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. Huyo ndiye naibu wa rais kwa sasa. Huyo ndiye atakuwa naibu wa rais 2027 kuelekea 2032. Kama wanataka kiti ya rais, wangoje 2032, tutawapatia hiyo. Wakati Profesa Kithure Kindiki tutakuwa tunamweka pale Ikulu akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Si ndio hiyo jameni? Ya mwisho, huyu mtu ambaye anasemanga yeye ni mtoto ya Mau Mau, mimi nataka nimwambie General Roko, ambaye mimi nimeitwa kutoka kwake, alikuwa anapigana Mau Mau wakiwa na General Kimandhi, wakiwa na General Mwaliama, wakiwa na General Mbaimungu, sisi sote tulipigania. Kwa hivyo kama wewe unasema ni mtoto ya Mau Mau, watoto wa Mau Mau ni wengi sana katika mlima. Watoto ya Mau Mau ni wengi, kutoka Meru kwenda Tharaka, kufika Kiambu, kwenda Nyeri, kwenda kona yote. Wewe kama ulishindwa kazi yako ili ambao ulipewa na watu ya Kenya, usituletee nyefu. Wacha siasa ifike hapo, nisiharibu harusi ya ndugu yangu Kaangara. Lakini si mlikuwa mmenipatia ruhusa ya kuongea siasa? Si mlikuwa mmenipatia ruhusa ya kuongea siasa? Yes. Hakuna mtu atatuweka uoga. Akuwe nani ama nani. Hii serikali hii, we are going to protect this government. We are going to protect William Ruto and his government till 2032. Asante sana. Pongezi mingi sana mheshimiwa. Wacho moko mopore mageko mag siasa en jatend migano ndo mochune uchigiko mago mag teko kachel koda mo mabwe pachukaindi opiyo wandai okoroni tuwo koko kendo yango ni serikal ma pachukaindi imo mar neno ni gwege duto onyal yudo teko ndo mono mar sitima kendo onge oganda go ikoma ibiro we oko mako kenegi teko mar sitima kane olose gwenge ko mago mag Webuye West county ndo mano ma Bungoma wandai yango ni serikal oketo thenge omenda ndo makwanda romo shillings bilion 2.1
ma ibiro tigode chenro mano mar keyo stima e kaunti ma Bungoma kono. Ka oyango ni oganda duto koroni to ibiro yudo thuolo mar tiyo koda teko mar sitima kumoro amora ma gintie. Kwa hivyo nimkaribishe our area MP. Njoo ukaribishe mgeni kwenye eneo lako. Hebu tueleze tu dakika moja tusikie namna gani. Mama, yes waziri. Wapi mama? Mama ndio hiyo. Ile ya nje, mshukuru pia. Inaangalia ndio gani? Ndio hiyo. Tuangalie huko, tuangalie huko. Yes. Mko sawa? Mko sawa. Napiga na kamera ama nasi? Au napiga mtu? Unajua mimi sina shida. Poa sana. Singia kadumuli. Sasa Niliulizwa. Mbona Jukumu letu kubwa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais Ruto kutimiza ahadi zake kwetu. Tukifanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Wanyama. Hii Bungoma County imewekewa pesa taslimu kwa bajeti karibu shilingi 2.1 billion kuunganisha stima kwa households karibu 32,000. Na hiyo ni pesa ambayo haijawahi onekana tangu tupate uhuru katika hii eneo. Na hiyo pesa inaonekana wakati huu kwa sababu Mheshimiwa Rais amekata kauli ya kwamba mambo ya maendeleo lazima ifikie kila mwananchi, kila sehemu, kila eneo. Na ametuamuru sisi kama mawaziri wake ya kwamba mambo ya maendeleo wakati tunayatekeleza, tuyatekeleze bila ubaguzi wala mapendeleo wowote. Sisi tumefurahi kwamba umetukumbuka sisi kama watu wa Bungoma na haswa sana eneo la Webuye West, na nataka nishukuru maana stima ni kitu cha maana sana. Ukiwa na stima kuna mambo mengi yatafanyika. Huwa tunasema stima huwa inaondoa giza, na giza ikiondoka kuna vile mambo yatafanyika kwa urahisi sana. Kwa hivyo tunataka tushukuru Rais kupitia ofisi ya waziri ambaye amekumbuka sisi wakaaji wa Bungoma. Nataka nishukuru pia mbunge wetu Mheshimiwa Dan Wanyama, maana mkiona maendeleo inakuja kwa eneo lenu inamaanisha kiongozi mliomchagua ni kiongozi mchapakazi. Wakati ule mwingine stima ilikuwa ni ya watu matajiri peke yao, lakini rais ameona kwamba kwa sababu ya mtu wa chini pia ni mlipa ushuru, ni vyema pia naye apate stima ili waweze maisha yao iweze kubadilika. Kwa hivyo kupitia kwa ofisi yako nataka urudishie shukrani zetu kutoka Webuye Magharibi kwa rais kwamba tumeshukuru sana, na ujue kwamba hii ni baadhi yao tu, wengi wao hapa haijawafikia. Kwa hivyo ukirudi ofisini, na already I've given my plan of areas that lack the power. Kindly look at that list with both eyes. Usiangalie na jicho moja. Weche mamoko en ni ogai madun busiasa mar Wiper Kalonzo Musyoka wuok oko kendo kwa Uganda magiko mawuok e kaunti ma Kitui mondo omi kik sir lwedo kata nyadichiel dunbanendo mano mar UDA.
Kalonzo Maniloso e kinde go komo bene ne oyore nyasi mobagi skund sekondara e county ma Kitui kono osiemo mokalo wengi go kuma go mag MCS makono mosebedo kasiro dumbo nendo mano mar UDA ka omedo lero ni nyako ganda go kuma go mag pachuka indi mantiere pinje maoko kata mago ko mantiere diaspora koro giethul ndi osebedo mana kayalo injil nendo mar wanta. And we came to the point of election. There was no opposition. Mimi sikupingwa. So that is why, I think that is why they are only supporting me. Because there was no opponent. I was alone. For Cuso Girls Fraternity, a very, very emotional day. I want to say this is historic, and for us as a family, we Mwisho, we put you on notice. You are either with us or against us. Na baba ingwe, baba ina ngwe, times wakati umeenda. And I'm watching all of you. Mutakuwa swept. Hakuna mtu ata survive if you are not on our side. Read the mood of the people. Ando maikwenda mundu kubuya mubezi mgwe. Niwo kanatigo. Nyatinya na mema mbeta mubezi. Hawai mwange kemanzo mwange. The time now to take a position ni now. Either, and you know I've brought you up. This is one of the most trained, and kwanza naenzi kemanzi adhiku yai nukudio teka chairman. But instead you go and munapindua maneno, you look bad. You look terrible. And I have no time to argue with you. Sindio? I have no time. In fact, nawaonea huruma sana. Kila mtu apindue akili sasa. Kimanzi, anza na wewe. Go and talk to mtoto yetu Kinengo. Mwambie nimemtuma directly. Huyo mchezo uishi. Nduto na kudhozia mbai. You can. Yani Kindiki akuka kuku niwe Kalonzo maana. Mbewa Kalonzo jameni. Ruto akuka kuku you worship him. You worship Ruto. And you know the trouble we have come through. Abakemanzi, you know where we have come from. And you are there playing namna hii. I'm just addressing you politely. Yeah? So this is not the time anymore. Hey. Hakuna mchezo onakabaka zinga waliki independent. Yule ni muungwana. Kapod wantiere mane wechege ko motenre koda siasa mamedo mana chwakore mokalo motenre yirne do mar gana ariyo prariyo koda abiriyo. Wayudo ni Senator ma County ma Nairobi Edwin Sifuna kaachiel koda kweth mage mago eko ma ok sera paro nindo mano mamoko kuom jokanyo mag ODM ni godo manindo mano mar tero e loch kendo Jatend piny William Samoei Ruto bang' yiero nindo mar gana ariyo prariyo koda abiriyo. Wayudo ni Sifuna kaachiel koda kweth mage gogo negi bago romo manindo mabno yore koda oganda giko mag Mudhuri gwenge ko mago mag Kitengela e County ma Kajiado. Sifuna e kinde romo makamano ne otene koda jaduo nindo man ma Embakasi East Babu Owino kaachiel koda gavana ma County ma Siaya James Agri Orengo e kind jotelo mamoko mathoth mabende osebedo kasiro paro ma en godo. Vizuri kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list ya viongozi. Hapa walisema sisi ndio wachache, leo tutawahesabia wajue sisi ndio wengi, si ndio? Munamuona Babu Owino?
Babu Owino, munamuona Eric Changanya hapo, munamuona Caleb Hamisi, munamuona Governor James Orengo, munaona Godfrey Osotsi, munamuona vizuri, munaona Brian Weke. Tuko wengi sana. Tafadhali nipewe list ya majina yote ili waweze kusalimia wananchi, si ndio? Walisema hatuwezi kuingia Kitengela. Nataka mseme wasikie hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumeingia hatujaingia? Asante sana. Haya wasikii. Sisi tusonge tu mbele tafadhali. Wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi peke yake. Vijana timu, wacha niwaambie jambo tatu peke yake. Kila siku wanatuambia ya kwamba hawataki maandamano. Niwaulize vijana, nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Ruto tafute Raila? Nini ilifanya Ruto tafute Raila? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandai kazi? Nini ilipatia Oparanya kazi? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Jambo la pili, nataka niwaeleze watu wa ODM. Nataka niambie wale watu ambao wako Mombasa sahi ya kwamba siku ya leo wako na chama cha watu, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama. Wako na chama lakini sisi tuna wanachama. Wakienda State House wanawacha vijana wapi? Wakienda State House wanawacha wamama wapi? Wakienda State House wanawacha wazee wapi? Vijana ria, vijana ra. Ekinde mamago timore jahera mar Kala TV moyudo ni moko kuom kweth mag jotelo go mag ODM bende ne obagro margi e bomenindo mano ma Mombasa, kama bende ne gi chwalo ajira nindo mano mar medo siro sirikal logo mano mar Kenya Kwanza. Kato negi koda ogai madun bura nindo mano Laktar Oburu Odinga oyango ni gina ne wegi ka gintiere sirikal kendo ok ginyal dhogo Raila Amolo Odinga kotenre koda chung margi manindo mano mar siasa. Jokanyo mag ODM bende nomedo seyo mokalo chung nogo mano mar seneta ma kaunti ma Nairobi kendo jagoro mar duond bura nindo mano Edwin Sifuna kotenre koda rombe ariyo madongo mabedo sebego e pacho kaendi gino magiyango ni medo mana nyiso opogruok kaachiel koda dhogo duond bura nindo mano mar ODM. Asante sana Mombasa hoye! Wacha nione jeshi la baba hapa Mombasa. Asante sana. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo. Chama ambayo inatambaa kutoka Vanga Kwale mpaka Todonyang huko Turkana. Na tumekuja hapa leo kwa sababu tangu tumwage baba hatujarudi kuzungumza pamoja na nyinyi na kuomboleza pamoja na nyinyi kwanza. Ya pili, tumekuja kuwaeleza ya kwamba tunasonga mbele na baba alikuwa mtetezi wa wanyonge. Baba alikuwa mtetezi ya kila mtu na baba alitengeneza chama ambayo ilikuwa inahusisha kabila ndogo na kabila kubwa. Sawa. Baba alikuwa ameweka kila Mkenya mbele. Na sisi tumekuja kuwaelezea hata kama baba hayuko, hata kama baba leo hayuko, Hassan Ali Joho yuko.
Hata kama baba hayuko, Abdul Swamad Sharif Nassir yuko. Hata kama baba hayuko, hao viongozi wetu wako hapa wa Pwani na tutasonga mbele nao. Kuna baadhi ya wengine hawakuanza kuasi chama cha ODM leo. Watu walianza kuasi chama cha ODM tangu wakati baba yuko hai. Kuna wengine wakaona ya kuwa akipatiwa kidole namna hii anataka kuingiza mkono. Tunawaambia hii Mombasa, wacha ya hivi wala hivi. ODM ni Mombasa na Mombasa ni ODM. ODM ni Pwani na Pwani ni ODM. Mimi nataka hapa salamu mbili peke yake. Salamu mbili peke yake. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hatuuziwi uoga na tunakubaliana ya kuwa kiongozi wetu ni daktari. Giwechege ko mago mag siasa mamedo mana chwakore pacho kaindi kutenre koda munindo mano mar ODM munindo mano Mombasa tero wai thulnindo mano machoko mariyo bang todo kura weche moko mathoth podwa ikoni etelindi mano mar nyiendo weche parnido achiel kachiel okanya kiruge ko mag tudruok magwa manindo ma mbui wang bu kat Kala TV live YouTube do at Kala TV Kenya kikidhi mabor. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo wadhi nyime koda chenro mano mar nyiend weche ka bende kore ka iwori kodwa wantiere chenro mawakil ni weche gik manyien matucho koni koda kocha. Nyinga en Julian Umo. Weche moko wadhi kantendo mano ma Isiolo moyudo ni jating dai manindo mano mar piny owacho Faruk Kibet owuok oko kendo sio mokalo jogo ikomo osebedo ka sayo sirikand Kenya Kwanza kako osebedo ka otayo tijene ahinya to ne osiemo gainindo mano mar Wiper Kalonzo Musyoka koten rekoda kako osebedo ka odiro weche gik moko dhi kare ne jatend piny William Samoei Ruto kane oyango ni Kalonzo opiago mana dhoge to onge kod ajenda nindo mano malong'o ma onyanyiso oganda jo Kenya. E kinde gogo bende Kibet ne oyango ni sirikal oketo okenge mago makare mar neno ni oganda go iko magi thulindi kalo e oro kaachiel koda keche kaunti ma Isiolo kono onyalo chwalnegi konyo gogo mago iko mag chiemo, pi maler kaachiel koda omenda maginyalo tiyo godo e yor konyruok margi. Kamaendi e kaka ne Kibet oloso e kinde mane ochano kidgo mane oyango chenro ma sirikal osechano mane ni weche giko mago makech koro ni to rumo chutho e gwenge makono. Naweza kuongea maneno mengi kwa sababu mnakula chakula kule Nairobi. Hapa Isiolo watu wako na problem. Na shida kubwa ni kwamba mambo ya mvua ama drought inaamuliwa na Mungu. Nyinyi ambaye mnakula mnashiba, msifanyie siasa mambo ya drought katika sehemu ya northern part of the country. Kwa hivyo serikali isitishe mambo ya chakula. Mnaona mambo ya maji hapa ni ngumu sana. Kama serikali inafanya bidii ili wakaaji waishi kwa njia ambaye ni bora, sisi tunaambia watu wa upinzani ambaye hawana agenda
hawana umuhimu. Kazi yao ni kuongea maneno ambayo haifai. Wanakula, wanakunywa. Sehemu nyingine ya Kenya haijawahi kupata maji for longest time. Hapa Isiolo nafikiri mambo ya maji ni ngumu sana. Ni kweli si kweli? Hawa watu wa upinzani kwa sababu hawana agenda, wanakashifu lolote ambaye serikali inafanya kusaidia Wakenya. Hapa chakula inatakikana kwa wingi, mambo ya maji, na ningeomba kwa sababu wabunge wako hapa, tuhakikisha kwamba mambo ya kuchimba visima katika sehemu hii ipatiwe nafasi ya kwanza na ya mbele, ili watu waweze kusaidia kwa mambo ya kupata maji na mambo ya chakula. Watu ya Isiolo ni sawa ama si sawa? Jambo ingine ni mambo ya elimu. Mambo ya kuchangia madarasa leo tumekuja na lazima itafaulu. Hao watu ya upinzani, mimi nilisikia mmoja ametoka Amerika, alikuwa ameenda kutafuta kidogo huko. So alifika hapo Nairobi jana, nasikia okoa Kenya. Hii Kenya inaokolewa kweli? Wangesema okoa Kalonzo, si ati okoa Kenya. Ama nyinyi mnaona namna gani? Kenya iko imara, haiwezi kuokolewa. Ni wewe Kalonzo ndio utaokolewa kwa sababu uko kwa shida. Kalonzo hako ama yuko anajiita United Opposition, hawana hata agenda, hawana kiongozi huko. Sasa tabia yao ni kupinga, na mimi nawaambia msipinge tumbo ya watu. Watu wakiwa na njaa lazima serikali ishughulikie wananchi wapate kupata chakula kwa njia ambayo inafikia wananchi haraka iwezekanavyo. Komachielo hoiro ni jalup jatend piny Ngire Abraham Kithure Kindiki owuok oko kendo yango ni sirikand Kenya Kwanza osebedo ka keto maino mare chwalo dongruoge mopogore opogore ne oganda jo Kenya. Kane oloso e kindego eko mane olimo kar chudo nido mano ma Maragwa e kaunti nido mano ma Murang'a. Kama bende ne opuemo kalo jaod bura makono Mikai Mary wa Maua. Oyango ni sirikand Kenya Kwanza osebedo ka keto maino mare e chwalo dongruoge mopogore opogore ne oganda jo Kenya ma opogore koda weche eko mago mag siasa ma ok odhi kare ma osebedi ka iyalo ne oganda jo Kenya. E kinde gogo ne ochowangi weche eko mago mag dongruoge mano indo mano marapaya ma igero e gwenge ko mago mag Maragwa, ka owacho ni sirikand Kenya Kwanza osebedo ka chwalo keto maino mare ne ani oganda ma pach kaendi obedo koda pinigo eko mago makare weche eko mago mag pi kaachiel koda chiemo kaonge oganda moro amora mabiro kalo e kech maliyo e pachoka. Bende ne oseo mokalo kwetho nogo maseyo sirikal Kenya Kwanza mane oyango ne gin mana mago ma osebedo ka opiago dhogi to gionge koda agenda moro amora bende ginyalo chwalo ma ochomo. Kuna time ya siasa, kuna time ya kazi. Na ile kitu inasaidia kiongozi ni kazi na jasho yake, sio kelele ambaye amepiga. Nego kana tego. Tukifuatilia hii barabara ishi haraka, kuna mtu atakuwa na swali na sisi tena. Tukifuatilia ile mambo yote mmesema ifanyike, kuna mtu atakuwa na swali na sisi. Lakini tukiingiza siasa ya upuzi na upumbavu na kukorogana, sisi tutaumia, wananchi wataumia, na sisi viongozi hatutakuwa na jibu wakati wa kura ikifika. Mimi najua kwamba tutapanga siasa yetu vizuri, hakuna kitu itaharibika. Tutajipanga tu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, mpaka tufike hapo. Ni fire si fire, ni noma si noma. Kwa hivyo kaa ukijua ya kwamba mtu mzuri ni mtu wa kuchunga kazi kwanza. Unachunga mambo ya kazi. Hapa unaona wa Maua amesukuma barabara kwa sababu anajua hii barabara ikikamilika atapata 3 term. Angetaka mambo ya fitina, angefanya fitina, ikifika 2027 next year hakuna jibu. So mimi nataka niseme, nataka tuendelee namna hiyo, na hii mambo ingine yote ya siasa, sisi ndio mafundi wa siasa, my friend. Kod jopuonjre mago eko mawuok e kaunti ni mano ma Kisumu ahinya to sub kaunti ni do mano ma Nyakach ne wuok oko mar siro jopuonjre wetegi go eko mago ma bende ntiere koda yuto ni do mano mago eko
mok nyal yudo gigo eko mago ma ochuno ne jopuonjre. Ka bende ne giyango ni gibiro siro telo nendo mano mar rowere kaachiel koda wakeni e kaunti endi mano ma Kisumu. Ne giloso e boma endi mano ma Kisumu kata e sub county nendo mano ma Nyakach. Kama bende ne oyuore koda lipota maro e kaunti ma Kisumu Fellow Goblis Ochieng. Riwruok jopuonjre mag mbalariany duto mawuok e sub county ma Nyakach kawuono bago romo e chuny boma ma Kisumu mar twak ewi kaka ginyalo bero tiego tend rawere chakre e mbalariany ma gintiere nyaka yudo lemo mag siasa pacho ka. Jopuonjrego bende obiro kod paro mar chako chenro marango bero ngima moko kuom jopuonjre e kaunti no moloyo to ma Nyakach mawuok e familia mochando kaka yo mar neno ni koso bedo kod gige rito ler mag del ok obedo hinga ne gin e kinde ma gisomo. Ngire Vincent Onywera ma en ogai mar riwruog jopuonjrego okwayo jotelo e kaunti no kod jogo ma chunygi ng'won mondo owuog oko kendo kony jopuonjrego e chopo moko kuom lek margi mar reso jopuonjre wetegi mochando. Wasewuoyo kendo wadwa chako project gi dho Mbogo waluonge ni Pad a Girl Beth a Boy mondo gidag dak mowinjore, dak maber, man gi hygiene, man gi luor. Emomiyo wadwa ni mondo wa invite stakeholders te man Kisumo ka kata manie national government kata mantiere private sector kata e pinje mag wagunda mondo support project ni. Mano e gima nyithi university ma an mano gai margi wadwa ni mondo watim. Korka kore apisa motelo ne weche mag somo e kaunti no ma Kisumu Migosi Bonvince Ochieng ojiwo jotelo mondo rang malong'o moko kuom rem ma jopuonjrego ni godo e gwenge ma giwuoke kendo gichung' kodgi. Ka en owuon osingo mar siro chenro mag jopuonjre mag mbalariany en ni jopuonjrego mawuok e familia mochando e kaunti no oyudo lwasi makare mar dhi nyime gi somo. Koro wabiro kaeri mondo mi watwagi to moloyo mondo wang'e to gweng' chien kama waecha tang'o ma wanyalo timo e sama sani nieri mondo mi gik moko obed makare. King'iyo kata mana Nyakach kuma wachande rowere mang'eny gi nyithindo mang'eny wuok kuonde ma vulnerable, so we want this to continue mondo mi wane ni to wanyalo loko gweng' kuma wae machal nade. Romo no mabende oyuore gi mane en jatend jopuonjre e mbalariany ma Maseno Migosi Kevin Omolo molap dhoge geto kom mar MCA ma Milimani e kaunti no nopako riwruok motegno mar jopuonjrego kendo jiwo jotelo kaachiel gi jolony mawuok Nyakach mondo mak motegno riwruok mar jopuonjrego ne neno ni lek margi onyago lemo ne oganda ma Nyakach. Tek yudo rowere mariwore pile kod pile mabed gi gimoro maber. To mae okwongo timore kendo en organization mosebedo strong e Kisumu County ka mosepango a lot of things. Mana pil manyalo kwayo jo Nyakach duto gi tend jo Nyakach ni gimoluare odu mane giri ma oseluare odu kaka jotelo ma Nyakach bedure forefront mar support roweregi, bedure forefront mar chungi this organization nikech gise show to the whole nation, gise show to oganda Luo, gise show to rowere wetewa ni gimoro amora nyalore kochake gi paro maler kod paro maleo. Kinde no bende Migosi Bonvince oyango ber manitiere i tend rawere kojiwo gi mondo koro ni giwuog oko kar rombgi kendo gisir rawere mosewuok ne laro kombe mag siasa. Wadwa ni mondo rowere mondo lead wa to the next level gikaw telo nieri mondo gin bende gi guide kaka telo. Adwa kwayo ni through riwruok nieri wadhi to watudre bende gi rowere moko kuonde kamoro amora ma gintie to wakaw kura to kochopo 2027 to wago ombulu e yo makare. Korka korgi to jopuonjrego otieko ka gilero ber ma chenro no dhi kelo ne jogweng' ma Nyakach ka gikwayo sir kuom jotendgi. Bende ne giyango chung' margi motegno ne rakore kod moko kuom josiasa mosewuok e laro kombe mag siasa. Adhiambo, I'm the current Gender Director Affairs of the NUSA Executive 2026 and we wish to call on the well-wishers, supporters and everyone within the country who will wish to support us to implement this project. Our induction today or the retreat is meant to help and to encourage our youths to come out in numbers, go and get this representation of the youths. Erokamano ahinya Fellow Goblis Ochieng kuom lipot ma keta koda manindo. Ka bende wamake gi kanyo e chenro nende mano mar nyind weche mane wakiloni weche geko matucho koni koda kocha. Jofwamb magwa kata reporters magwa bende ne ogo tach counties mopogore opogore eneno ni ochwal ni achiel kachiel weche geko bende omuoche counties ma kono.
Parni yudo wachel kachela kokal nyaka yorge ko mag tudruok magwa magiko mag mbui mar wang' book at Kala TV live ka YouTube ndido at Kala TV KE. Oriti makawuono nyinga en Julian Oumo, ibedo koda Otieno Makare.